enena chadolu gima timre ni ka ne IG owacho ni interdict, I think there were 4 or 5 officers to nonego gichaki gi joma no mako nyathini Homa Bay joma no dhi moome motere Oyugis kacha as joma no kele Nairobi koro gichako gi kuma no chakre mos monde kwa non wach tiend wach ni endi niya to karane umake ni kechango ki interdict joma ne ni Central kai to seche moko an bo setera Central momaka kanyo tadiera makende ni mondi chop kata no OCS kia kata ngecho no maki adiera makende okna teteane to kia na recho no maki okega recho no chalna no taleso nyise ni nyako moro biro kanyo nyara wila nie kanyo mondo wadwa no time na maki koro interdiction alone is not enough in my view de gichako gi joka kande ngato kaka Lagat do step aside bendi nikech ene mawachi ni miene mang'eny nikech pokulizo ni police gi on whose instructions were they acting acting on emo miya wacho niya de gichako gi joma no giwacho na niya giwacho ni anto iwo jaluo wacho niya jaoti ogolero wacho ni anto no ora nikech viyo je en jatenda emo miyo na dhi nikech jatenda no wacho niya wadwaro tich moro nitie wadwaro ni dhi om ng'ama kama to wachre niya joma no ome kande oke joma no chope Nairobi matin nitie instructions kaka gini ni the team ma chopni kata nek diude ni janek bene was someone totally different. Recho kata obi number